nitie ma nyithindwa nyaka som. Trevor. Aneno penjo moko ka endi bet gi ng'eny ate mong'iyo ka nyalo yudo moko ka ni penj na jalony ni ne ane TVET alafu apply help to nyisa ni loan has been disbursed but due to insufficient funds you haven't received, apply again and subsequent to kane apply to no miya dichiel. Koro penjo mara en ni kidwa chudo to abro chudo nang'o? Trevor, atimo mos ne nyathino mane ok oyudo konyruok malong'ono, lakini message miwinjo wachono, message no ni kare malich nikech message no waoro nigi machiegni ka dwe mar 6 kanyo ero mane watemo jiwo gi godo ni mondo gi apply. Koro miyo kata mana sani ka gi apply to wadhi miyo gi pesa. To yor chudo ng'ato dhi mana chulo pesa kaluwore gi pesa manomiye. Onge ng'ama dhi chulo pesa moloyo pesa manomiye cha. Koro kochopo sa chudo mabe bro bedo bang'e ka nyathi ose graduate motieko mwachako wamiye kendo grace period mar 1 year makedo wan gi yie ni weche bro yawre negi mag yud konyruok mag chak chudo mondo mi jowadgi moko bendo yud konyruok. Koro ka gisechako chudo to chulo mana pesa mane gowi mar hola mano kaucha. Okay, michaki mede wiye. Trevor. Collins wach mar ID ni pod biro kendo ng'ato penjo